gima ne nyalo konyo kanyo. Koro kwa dhi mbele to penj ni ineno nego time nade mondo mi oriere nikech une mugo mbaka gi sirikal achiel kachiel tiwacho ni wane akir keke moro mar policies moko chomo kuro. Ang'o ma koro nyaka gitim sani nikech nyithindo pod dhi mana mbele gi somo we kata joma dhi e klas 9 gi kata mana CBC nitiere skunde moko ma jomoko wacho ni junior secondary school ok gin gi jopuonje moromo kata joma dhi puonjo subject moko be onge. Ang'o ma koro nyaka tim sani nikech skul to ji dhi kendo oseyaw skul. Ing'e ni nyaka wabed gi twak e yorni. Ma asewacho ni twak onego bed ni parliament prioritize education. Mondo wang'e ni to ang'o matimore e schools. Nikech kaka sani endi Trevor, ineno ka jopuonj moko ma naneno jo North Rift teachers ma jo junior secondary manocho ndika ka intern. Ogo koko ni gin migi tije mag permanent and pensionable. Ok gin strategic nikech mokwongo ne onge ng'ama non promise gini gidhi miyo gimano. To gin a critical mass nikech about 40,000 mane mar jok manondiki on internship. To be another thing, ma serious Trevor, ni onge kaka transition ni was subjected to jok mago manorak e puonj. Ma jo ILO lunge ni tiyo gi casuals mondo i industry. Ok inyal tiyo gi casualization of workers in a key area like education. There must be a debate and parliament nyaka come out. Yeah, to what's happening. Mai gi mudhidhiro higa ma wantiere. Nyaka wadwa nyisgi conversation ni nyaka wadhir gi ma giwachnwa. Nikech wan kaka wan jopuonj, wan to wanyalo puonjo anywhere komiwa tools mag tich kata komiwa pesa maber mondo wacham. To nikech wambe ok wanyal bedo ni wan muofu ne policy ma ok berni. Onego bed ni jogi winjowa. Ponono ni ogiwinju Misori.